nie ground kanyo kendo dich kabisa gimedo keyo stima kuonde mapok okeye yawendo kanyo. Ketrako jowa mayuago compensation mane Ketrako kawo lopegi ogero weyni lopegi to pok ochulgi. Adwaro details go. Koro ng'ani nyalo tudore koda nikech Ketrako gin joma deal go like on daily basis. Anyalo loso gi MD, anyalo loso gi Waziri Opiyo Wandayi, anyalo loso gi PS Wachira. Monda ne ni jowa go omi compensation. Mae sama bende anyalo konyo uwe kech joge gin joma tiyogo machiegni kabisa. So ng'atwa mani pok ochulni ok bende ng'atwa mora mora, ng'atwa kende. Joma ne Ketrako dibed ni okawo lopegi to pok omigi compensation. Watudre uru mondo chulu nikech mano en ratichu monego beni miyo. Kodeko kamoro wabiro neno ni en kure modeke. So watudre uru kate toko ma. Oguma wacho wach tima manyatike. Oguma Mheshimiwa Tom Odege musiepa wan gi Energy Committee to kendo ebe ang'eno osebet notemo ni nyatike e higni mang'eny osebedo chien kabisa weche stima. Tang'eyo ni Tom temo nikech kata samwa wuoyo